achiel ko inyodho gi siling 10 kende wiu gi moke ok chop kata 100. Mano to jotelo must show. President Ruto nyocha wacho ni every leader will stand on the development record motimo koro kamoko. Ero kamano ahinya. Weche thoth nya mantiere kar kanya koro moja kendo gi kanya wala lor wach mar ODM giloso kata gi duol achiel nikech wach mar eda mede mar wiu kosda wacho ng'ang'a gi moke ng'ang'a gi moke kikwawe wach mar yiero no ni ji nyaka mud ko wan wadwa ni ji wang' ni oyier jatelo mudhir to nyalo deliver services bana ka en pesa to devolution osekelo pesa e luo land chakre 2013 billions mane ok donji to pok waneno gima billions gitimo omiyo yiero ma 2027 ok wadhi keto pesa mbele wadwaro jok man gi track record mondo mi wayud value for pesa mae county government ok wadwar ni governor moro president bire gwenge chiegni di uchiel to kata project achiel mar county ma president nyalo launch onge wadwaro ni president ni gige national government ema jo county government timore nade land weda ma ok wadwaro ni the 11 billion ma Migori county yudo nyaka siemno ni ma hospital ma wachako ma barabara ma gima kama ok ni stadium chiro mago gik ma national government watimo ko kama to kargi kaw pesa ni giwe national government orane gin gi propose ground ok ni governor ngedhi gige national government wadwaro ni be ikele president be launch samo launch gige ma national to mag county government moro gimoro kata mar million 100 for example Migori county Cleopa wan gi oduma inyalo loso factory ma process oduma mondo los go mogo to modong los go chiemb gwen recha Migori kabiro thika ka en pesa di motamo wa 11 billion mondo wal nyiew factory manyalo process rech mondo kori timi gi Migori to e obedo exported wan gi geto ng'anya potato factory inyalo market nationally to internationally mondo wayudi wan gi gik moko mang'eny minyalo timne gi value addition gi pesa 11 billion ma wango wadwaro jatelo ma uringo kata gi ndiga an ok ngiyiera kaka kansela ka ng'ama na piem go rembo gi Mercedes tana ringo gi ndiga manyombolo adake od loteno adake gorofa omiyo jo miruba sani kama niluongo ni sauri yako tinde en kama nyaka professors nyewelo Suna West adhi ayudo ka education wan mane wan yuwa gore Migori county sani Suna West ema bedo ga number 1 for the last 3 years KCP gi KCSE sani wan gi skunde mane ongi achako skul miluongo ne Abwao nene gi nyithindo 170 sani gi nyithindo 1000 gi wiye Nyangubo Girls achako from nowhere Islam sani gi nyiri 2000 gi wiye skunde mang'eny sani no yudo nyithindo 80 100 Suna West CDF day school was sponsor nyithindo te kwa mi pesa 10,000 and for the whole year nyithindo manyocho was sponsor sani aseyudo statistics emana temong'yo kama ndami nyithindo mamamiyo pesa from form 1 to form 4 madhi university sani gin 711 from Suna West. Gavana wangu we niko Romo. Ana Migori. Gavana Uchilo. Taempo kwa wena. No, mara yakla ana wajo komodiem. Komodiem to marwanga. Nyaka badai ngata maraila nyomi hotelo kopo dongima. Okwakethi ke wisdom maraila ene mano miyogi. Gimoro ni wacho ka onge tiende ng'ato wach ni riemba ng'ani okinyal pull leaders moko down mondo ini edhi. Mano is wrong. Mano tatamora. Serikali is too big makata ki create position moro machielo mondo ifite we obed created to kipul ng'ato down kata sani dongi winjo joma tugre ni dwaro ni Jonet ogol in iwacho ni Jonet no kwalo pesa to Raila mano kwalo pesa ne mondo kik bet president emonyisa kaka Peter Masara mondo vote in kaka leader of minority in the National Assembly to intigo kuko igadek gi nus ninge ni Jonet okwalo pesa ni ling nango sani koro babo se to moiki mabe okowuoyi wach president wowe kokisieko nani sema kengo okwadwa mchezo wanga koganda wase sandrema moving forward wadwaro joma wacha diri wan ng'ama mulo leaders wa mocha leaders wa to bro romo gundigindi kende street car okata gi youth wangi no the baber nikech neno kaya wadeko chilo was my classmate Yameta osiepna ibekora neni joma dwaro governor wana no kaka Migori biro de maber competition gango lwenye mondo dwok piny remo ke kuchwer remo kuchwer lakini gima ber ok bima yom woodman nyaka bede kithne gi ndekne wane wan mo ke yero ga professor kisumo kan remo ga bijo kichwer ngara teru mos remo ko luoko
onge remo madhi chwer kata achiel, onge remo madhi chwer kata achiel, lakini gima ber kata nyathi mondo onyuol. Dhako kuongore ni okachaki to konyuol ni pap baba mama dweche auchiel to chako mudho law. Ano kanya an ng'ama ja Kristo. An kata gi rosari sani ka. Remo ema mondo atujo maber.